counties moving forward. Counties gibedo county ma governor mabiro bedo in a position mondo ti kod joma nicho yudo kacha. Okwanyal bedo kod situation ma every time mantie yiero to wakwa bedo kod governors manyien to andiko jo kila ng'ato manyien e county. Mano kata dhi konyo jopiny dhi bedo matek kabisa nikech ng'ato mabiro to biro kod different ideas. Anaparo jo mindike county gi oginyo mabedo fired nikech governor nyoloke or one or the other. But ng'ato ko yude wach moro mar mibadhi to rwenti monadi iriembo. An gi matamania no chakre nadi ma county ondiko daktari ma ok en daktari kamili no chakre kanye ang'o ma notimore be intie wi no okoti matinde ne ka nitie mibadhi mochako chon chien kacha seche mindiko ji mano gimoko be no expect nitimore gimoro be no wacho niya ni Kilifi county kacha nitie osiptande moyaw mang'eny mantie kod daktari ma ok gin lekteche mabeyo ma ineno mano wach maber tiyo lakini ko wacho kod a county government a health sector ni jo health sector nyocho ndiko dakteche maricho moko qualify maneno wach makata ka jopiny wegi munjo to tema tinde ne governor manyo wuok nyo uso jopiny nikech wach mar ngima ok en wach mitugo kodo koro na paro moving forward kata chakre governors madonjo sane ka next kwabro ko bedo ko the next election jomo rubo be ni yiero sane okro be ni yiero mondo bed kaka zawadi kom political loyalist or benjo mi yiero sane gin joma competent manyalo tiyo kod sirkal mora mora matene